Erokamano nyakoro Jwang mbaka podi nyime e yore mopogore opogore nyakwara Moga Jwang katemo fuono weche ma bende watumo kawuono chenro ma kaka wanene. Rosi ne parona ka ni wiye wil gi wach mar ratiro e yor ombulu ka ma osebedo ka kelo midhiero higni 5 ka higni 5. VOJ gima temo wacho ni pile ka pile kitseneno bang' ombulu wawacho ni opposition wacho ni koro wadwaro electoral justice. Tingeni king'iyo kaka 2013 2017 mane giwacho maber ni nyaka mokwongo gitim overhaul, kisungu wacho ni overhaul mar IBC. No rumo mana gi dhok kamano overhaul. Commissioners gi ema gisiko ka giwacho ga ni kai manya kwa timango wawil. Tingeni same wilo jogi to teku mar gi secretariat cha to kumulo. Onge gimotimo nade uloso. King'iyo Krigler report mano wuok bang' tugni mane wan godo 2007-2008. Report no wacho ni commission nyaka bed in place higni 2 kapok wadhi ombulu. Manyiso ni higni 2 onego bed ni commission nitiere, secretariat olos maber, gimoro amora ni kare. Makata kudhi elections tiwacho ni un gi confidence ni kura midhi timni dhi bedo credible and verifiable. Mae mapile pile ko chopoga ka kuro sego to ni omawa thani uyiwak ne Chebukati. Chebukati e chairman mar IBC mong'iyo kucha adek. Ong'iyo 2017 odogo monuo mochako ong'iyo 2022 torocho gite. Kadine bedi ni nentiere electoral justice dine ntiere complete overhaul e IBC te. BBI kano biro nitie gimane BBI oketo mane BBI wacho ni complete overhaul mar IBC. Kata kade bed mana ni court no wito oko wach BBI. Tadieri ka jogi ne dwaro electoral justice ing'iyo maber ni to od Kamilo se ombulu wano en nade. Nikech okinyal dhi ombulu ka ionge gadieri gi amani ni kura ni dhi bedo kako nego bedi. Koro miyo kata sani ka jo Azimio do wuotho podi ni giwacho ni electoral justice nyaka gidok mana mondo ng'ing'i IBC chani to electoral justice ni kata commissioners gibi to iye kachacha to podo rochre. Maka kabe iwacho ga ni kidonjo tibedo indoctrinated. Manyiso ni jok miyudo kanyisi ni mae system kake mae kaka wateme jo iye. Koro kati kel mana jo manyien go to jo iye kato pokitungo pod wana mana kachacha macha yo modhidhi. Koro nyaka ging'i maber ka giwacho ni electoral justice nyaka ging'i maber ni to ang'o gang'o monego tim ang'o owili IBC. Ndalo moko kanyo ne ntiere bura mane wacho ni kata elections wa onego bed gi gima kisungu wacho ni staggered elections. Ang'o momiyo watimo elections auchiel. Sani Nigeria di elections ngeso mabiro ni. Jok madhi go kura gin milion karibu prochiko. Wanto mana karibu milion 40 kae otamowa. Koro nego magi gik monego wang'e i benchmark gi kuonde ma ji ng'enye. India ji ng'enye to pile pile pok owinjo ni gigore nang'o ni okwal kura. Ang'o momiyo Kenya kae gi jok ma registered milion 20 nie mapile pile wan watimo ang'owa wagorega. Koro kata ka Azimio wacho ni electoral justice nyaka ging'i kuma tuo nitie. Nyaka thiedh tuo nikech kimwonyo yath kiwacho ni wiyi bari tibro mana mwonyo samoro wiyi bari to ken malaria. En gimoro nono. Koro manage idwaro mana manage chieng' ma koro wuok to kenyal. Igeni kawuono Fred wadwinjore gi Roslyn. Kawuono winjore kode. Ineno odok kuma ne owacho strategy nyaka bedie. To nyaka bed strategy ma clear ni kwatimo ma to dhi lidwa to ma. Nikech kiwacho electoral justice okene mokwongo mosewacho. Bang' yiero ka yiero wach to joma nitie IBC ka pod ni manatie chakre mlolongo mamoi pod gine manatie to mage deep state mage system nikech kada mana Kiretu Murungi James Orengo ne otelo ne committee moro e barwa barcha momiyo Wachebukati handshake cha momiyo Wachebukati kachel koda select committee on momiyo Wachebukati ochopo kodwa kanye
onge wach Victor Yuagruok gi muodo lak. ochalo nyange nikech electoral justice ni mag tetimore Fred sama President William Ruto nyose dhi nyime mose declare vacancies ma commission ma commissioners gi selection panel cha bende ero nitiere en osechako ng'wech mar ikruok odhi mbele aparo ni ne to jogi ywak niya ni kokunywandwa e gini to wanapinge to ng'ane nigi kwan mamalo e National Assembly ka Kata mana Senate ka ne wawito a very good opportunity kendo thuolo maber madine wakelo electoral justice pacho kae di nyocha jakom ka ugini sama ne wantiere nyaka go Uhuru Kenyatta ni mane ginyo gik mane dhoth ka adwa ni los kanyo jomoko nyalo par ne wan wach maber Koro un nga un nga japinyo setieko gi wiye kora paro ni ka wawuoyo weche mag electoral justice to wang'iyo piny Kenya mangima nikech ok en gima biro kaluo kende electoral justice tienen sama mise ber to dhano ok nyal gore nikech jakom wacho pile kata ncho chako no ni gik makedo negi ok negi nan an samoro kinya onge to jok modong to Victor adier mantiere ni yiero te bedoga gi jok maluet gi bor kata ng'iyo mana yiero manotimore mar Amerika ting'iyo kanegi chich ni jo Russia luet gi ne ntiere yiero gi to kata mana nyaka sani ma wachako gi wach mar ker mar Luo makore dhi yierne ibire yudo ka nyaka jo siasa wa bende luet gi chope agulu cha ntiere jok mabiro dwaro ni ker midhi yier manyien mondo bed ng'ama otenore korgi koro mane kaka dhano entie taparo ni senior jeyo wacho gi moro ma important kabisa to mae chuny wach secretariat mar IEBC king'iyo jok mosetie IEBC te jogi gin jok ma samoro moro ma ng'ato tiko tich to yudo lemo samoro moro ma ng'ato tiko tich to oyudo PS to oyudo ambassador to no kata mana Chebukati chunye gudo sani anytime kata yiero ma gik midhi landi Friday mabiro ok wang'eyo yude kanyo to ok migi gigi nekech gitiyo tich maber imiyo gi gigi kata imiyo gi riwadgi nekech tich marach motiyore kata samoro ng'at mane gikonyo monwang'o gino kora paro ni opportunity mane wawito ne nyalo konyo nikech ing'eyo ni ng'at ma orocho mbulu to benefit kodonjo kacha to protect jogo mae kako osebet katimore in 2007 manyaka jino gore ka kipenjo nyaka Kivito wuon to wacho ni embo kia ng'amo gine koro tije kanyo ne nang'o 2013 Isaka San ne ntiere kanyo utimo gik motimogo bang'e obedo protected mineno kako bed in 2017 Chebukati orocho yiero mochako rocho machielo ma Supreme Court ma pacho ka mobedo yiero mokwongo e Afrika mangima mogwetho oko podi mondo mine thiche oko ne oko thiche nikech jok mano okete telo ka pod ne ni manatie koro in kuom ranyisi kane wago ombulu ka to Roslyn emalando gini to Roslyn Olanda nyamwalimu Olanda ni Fred ine mikao gini kata doko ni Jay no yomba ere ka kuparo na dikedo mondo Roslyn odhi dala abiro dwaro mondo mi obed kanyo mondo interest na tiende ni imiya tami koro komia tamba biro bedo jok mantiere ka mae IEBC mano bedo gi acting CEO for almost 4 years to wabunge ni aka jo Kenya ni atie irita mogik last minute tibiro ng'iyo mae ne timore seche mano wach ni Chiloba nyaka dhi banka Chiloba dhi koro kata mamoko bende mantiere gi ibiro winjo ni to ang'o motimore to mogik Victor machuo kabisa gima samoro miyo wach IEBC ni dhi bedo matek nekech Azimio mix gigi gi kiko gigi no nego bed ni weche mag elections gi watieko to wapog gi reforms mag IEBC koro ka gichomo kata kwa gichomo IEBC to ena wach IEBC ma ene agenda ma ineno ka kinde mane wantie gi tiagas ma Monday no chom ka IEBC yes to sama koma chielo iwacho ni ok recognize ker to kata kudhi kata cha del dhi chamore kacha nekech ker ni jogi manchoke tetel kora paro ni nyaka wabed gi strategy maber maka weche mag IEBC to wagol gi waket gi tengi wawuoye reforms maka IEBC to mago mbulu mano okalo gi be waket tenge kaka ji dhi State House
gidhi State House bende wapog gi magi kasto weche gi gibed weche ariyo mopogore. Erokamano. E wach madhi State House no nyakora Jwang ma bende tinde osenyuolo paro mopogore opogore kuom oganda, josiasa giwegi, jotelo moyier giwegi, jokanyo mag party mar ODM kanyakla kod jopiny giwegi e wach mar dhi omo dongruok e par loch mar piny owacho. Tinde nyakora Jwang josiasa go wacho ni gin pod gichung' kar tiendgi kendo ok bi buogi gi ng'ata ng'ata e wach madwaro margi madhi omo chenro mag dongruok e ot maduong' mar piny owacho. Jei Bonyo, gini chalo ka gima en kudho. Nye obedo chuny wach rally mar Azimio weekend ni. Jogi bendo ramo ni wan dhi nyime jopiny ne wa sign contract gi jopiny. Matiyo kuom ne gigni abich mar kelo gi dongruok. VOJ, ing'e ni sami sebedo jatelo. To nyaka bed jatelo matiyo ne ji. Kit telo duto nigi ting'. Koyieri jatelo ofis to in gi ting' mar chopo singo mar wuon kambi. Kata mar kambi ma intiere. Koyieri e kanisa ni jatelo kata komi tele kanisa. In gi ting' mar rwako nyirombe mang'eny moloyo e kar kanisa no. To koyieri e siasa ka to bende in gi ting' mar chopo singo mane mi ang'owa joma no yieri. Emomiyo ineno ka governors kapok oyier to gin ka gi manifesto. Nyalo paro ka Nyang' Nyong'o ndalo moko penje ni to maji wacho ni daro gi e town Kisumo cha. To dak ni timo consultations gi jopiny. To nouko ni namiyo jopiny manifesto. To kane gisomo manifesto nani momorogi magi yie ni gima dwa dhi timo ne gini ber ne gigona kura. Mano ne consultation manatimo gi jopiny. So jogi bedo ni gidhi State House, bedo ni gidhi neno deputy Rigiji, bedo ni girado Gowalo gi Raymond ma joma nie sirikal ka giwacho ni gimanyo dongruok kata nitiere yore moko mag dongruok mag seto kanyo. Gine maging'e giwegi singo mane gitimo ang'owa gimiyo jopiny. Negindikore gi jopiny. To samoro kuma gidhi e romono to nitiere moko mitimo ang'owa michiko gi mikonegi ni ma wabro timo. Ineno. So en jatelo ka jatelo mondo ne ni to ka dhi kucha tabro yudo. To gima berie mokalo en ni kapo ni dhi kuro mi yudo to duogi wach na jopiny na yuda chiel ariyo adek. Ineno. Gima kelo lweny ka kata bed mnani koro ng'ato nyo penja ni to dhano tije tek. MP ni ineno kodhi State House tisechako luongo na ndhoga to kiwinjo ni MP ni dala tidume wi apik. Idhi ka jatelo. Ni jatelo wandhi ji apar kende. Jatelo ane gi shida na moko. Madwa ni konya. Ang'o moteri ka jatelo manyise luongo na ndhoga. Gima temo wacho en kama VOJ. Nyicha wawacho ka juma mokalo. Ni kata bede mnani wacho ni development ni MPs onego tim development e bunge. Kanye magimanye. Nitiere gimiluongo ni lobbying. Emomiyo ineno ka governors to yiene gidhi timo ang'owa. Lobby. Ni gin ka gidhi to onge makosa. To MPs gi sama gidhi e bunge bende gin gi namba maka MP mamari marangwe. Owacho ni ndara mawuok kamoro nitie Gathuru kocha manigi nyingo mamero. Lodhe dongo. Bas. Adwa wacho. Ndara no kochomo yie kucho. To kone ni ma to wanyalo timo ang'o, wanyalo keto ni e budget. Koro dhi ne waziri Ogweno mondo tema ang'o, mondo discuss go. To ka ine bunge mar committee mar roads and infrastructure ka be nitiere. Ti wacho ni anta gombo nuket na ndarani mane mayot di yude committee kanyo okyot. To kidhi neno ng'ama nigo teku mar siemo wang' jatend migawo to kone ni ndarani mina Victor tikete tingiso treasury tikone treasury ni keturu ma e budget mane mayot Ma waziri mochiko an gima derach na mapoda wacho ni jogi ne beni notimo marach en wuok dhi to duogo mok gi lero ni tang'oga ang'o mane gitimo ang'owa mane gi discuss nikech kata kiwacho ni nwadhi timo follow up mag yore dongruok bed thuolo gi jopiny tiwach ne gini achiel ne wawacho to jatend piny ora kama kato wacho kama mar ariyo ne wawacho to jatend piny otimo ang'o kama kata bed gin timore nikech nyaneno bura moro manyo tim
manye nitiere acting MD ma KBC ma bende no siepna iluongo ni Samuel Maina. To no kona ni burano achiel kuom gik mane giwache en lo moro gin godo game nyamane ni jo KBC maduong' kabisa. To lono idwani nitiere kaka omi jo mbalariany mar Odera Kam mondo timie gimoro in memory of Magoha. Ni mane mbaka mane gigoyo gi jotend migao kod MP ma game mana ni kanyo. Akie kata en adiera, akie kata en miriambo. So nyaka bedie some level of openness. Jiu nyaka bede thuolo. Ka japiny neno ni tadiera kumidhie chatidhi manyo dongruok. To ling mudhi to kuduogo wach na jopiny nikech jopiny ema noori. Kose muoch kore ka uduoko. Jopiny ema noori. Wach na jopiny kata ka in gi WhatsApp group ni moro miloso gi jo constituency ni tikonegi ni anto na adhi kama kama na wacho kama kama to nuwa winjore kama accountability no ber makata korigo eni na ndhoga to jopiny to ng'eyo gima ni dhi timo kaka ne wache gi kaka no winjo bro bedo maber. Jay Bonyo gi Fred gi Roslyn nitie gik moko ariyo ka kaka en gi kaka onego bedi. Kaka en katiba maro wacho nango kuom tiji mjumbe to samoro ng'ato je kisuguru penyo to senator tije nango to dhi omo dongruok mane State House ka en senator. Magin weche machando chunji magigombo ng'ele ikawe mane dhoga kanyo ema adwa tugori wache maber the ID and the reality. Koro wabro chako gi the ideal miwacho ni mar textbook ing'e ni jo Kenya iwacho ga pile ni katiba ma 2010 ni kanitiere gimane jo Kenya yudo maginyalo morgo en katiba ma 2010 katiba mane gimanyo mokadho higni 22 mano kaka ne gimanyo katiba ni mano golo wae mar Lancaster mar muzungu mokoro wakao marwa kiromo gi ji ma jo Kenya kabro nyisi maber ni katiba mar Kenya gi dhongere iluongo ni progressive katiba mami teko kendo gima duonge katiba ni iluongo ni Bill of Rights manyiso ni in japiny in gi teko moingo ng'ata katiba ni king'iye en gi arms adek mag sirikal nitiere the legislator mokwongo kama jo piny okao teko gi modonate ne mujumbe umiyo mujumbe ni koro ine midhi gi teko nani mondo itim ang'owa itim na gima dwaro. Mar ariyo en the executive ma sirikal maduong' nitie. Mar adek en judiciary manyiso ni chike mowuok e bunge ka gine ma ging'ado to giwacho ni mae kaka ne chik ni otim ang'owa onego bedie. Ka wadok e wach mar wajumbe king'iyo katiba ni kendido giwacho ni gima ne wayudo matek kabisa miwacho ni jakom nodhiro en gimiluongo ni devolution. To kanye siasa bentiere gima wacho gi dho kisungu ni goodwill mar sirikal. Koro goodwill ni emomi ineno ka wajumbe dhi kanye e ot maduong'. Goodwill ni nikech chik nyalo wacho kama to ka goodwill no onge to sirikal ok bi miyo gima dwaro kata kane bed ni chik otim ang'owa owacho ni nyaka miyo. Koro yudo kadieri chik wacho maber ni kata budget no chik wacho ka iparo bunge mokadho cha masani kora Attorney General Speaker Muturi ne nyiso wajumbe pile niya budget mowuok e treasury en suggestion. Joma nigi teko mar golwetgi e budget ni en odni manyiso ni en bunge manyiso ni ka bunge otamre budget mobiro no to onge kumotima ang'owa odhi nikech wajumbe ema nigi teko mar loso budget. To mana kaka Senior Bonyo wacho niya nyaka udhi ir jatelo maduong' mondo mi kogocho ne treasury to wacho ni koro yo madala ma uyo mamchianda kachecha keturu budget machal kama. Koro kata kobiro ni en suggestion no to numbers go timang'owa en go. Koro bro wacho kae niya budget no to no keti to jo sirikal botimang'owa opuodho. Kama jogi inyore en mar dhino burano to giduogo to giwe jok moromo kodgi ema nyiso jopiny ni ne wabetwa wacho achiel ariyo adek to gin giwegi to giduogo mondo ginyis jopiny ni an bura mo luonga ni mae gima natima ng'owa na de manyo nikech kata ka debe ni chiko wacho no nego pesa makama obi taneno ni goodwill mar sirikal nyalo miyo achiel ariyo adek bi mopogre gi gimotima ng'owa momiye.
Koro kanye maparo ni kanye maji pogore wach mar ni okinyis jopiny niya en goodwill no ma wadwaro. To katieko VOJ gimomiyo ji nodhiro katiba ni nikech ji nok dwaro imperial president. Ji ne dwaro president ma chiwo servant leadership manyiso ni onge ja Kenya maduong' moingo machielo. Ji teromre. Temo mineno ka teko ni golo kuom ker imiyo jopiny. Emo mineno kata county governments gi goodwill mawacho ni dikoro nitiere. Counties dikoro powerful ma ng'ato kata ka ji dhi ombulu tikuongi ng'iyo maber ni to governor mayiero cha en ng'a. MP mayiero cha en ng'a. MCA na en ng'a. Moloyo ng'a madhi bedo ker mar Kenya. Nikech iyudo ka koro county ni en powerful makata ng'ama bet ker malo kachocho timre nade onge. Lakini nikech onge goodwill ne sirikal maduong' pod counties gi gin mana units matindo tindo mag gweng'. Emomiyo ji pod gore ne ot maduong' cha. Dine bed ni goodwill no nitiere ma counties obete ochung' kaka chiko wacho. To kapar ni kata sani dikoro wakwano ni ji adi modhi ot maduong'. Dikoro wawacho ni ji adi mobet gi governor gi MCS mopango maendeleo ma Siaya, mopango ma Kisumu, mopango ma Homa Bay, mopango ma Migori. Fred neno kaka kauno wawinjre gi. Kawuono dongo wawinjre. Juma jano wacho ni nitiere kanone. Ilo the larger Bondo district. Bondo district. Victor, wadik wiye. Chuny wach nitiere kae. Asega wacho pile ka. Ni onge ng'at ma oherore wuon kaka jasiasa. Kendo onge ng'at ma okwero miyo ji gik moko, ng'ama jawuoro kaka jasiasa. To mane kaka kit siasa en. Siasa en ni gik moko temeka. Koro jasiasa dwaro gima donjone. Juma mokalo ninjo ko wacho kae mane je gona wiye ka wacho ni nitiere sama jasiasa nyalo wacho ni wacha mathogo. Kata dok ono ng'eyo ni dhi tabiku tadhi chamo lakini kisiasa tadhi tho lakini asechamo tapo. Koro weche nitie kare hiyo. Nitiere uoro mar kisiasa to nitiere interest mar kisiasa. Jok madhi e state house gi, jok madhi kuonde madhiegi, koda gin andoka koda ok gin wan jo siasa to wakia. I mean wan jo fwambo to wakia. Jo siasa wete gi emong'eyo. To wapenjore niya, bende kamoro diponi kata mana mapoko dhi ka gombo dhi moko kwani kabiro to kekugo ya pe mane condition tong dine onge picha tong dine onge picha diponi jogi dino dhi te mai gik monyaka wapenjre to ntiere ma bende poko dhi to lal. Victor, e gweng' kunde moae wang'eyo ne kipidho guok sama in gi guok to ntiere kaka isiko ga guok. Tiene ikaw kidi tibane shika tino ka guok ringo dhi. Koro ki neno ogwang ichito gwang nie bungu. Winjo gimoro sa ko tikaw kidi tibae bungu kanyo. To guok ringo ka donje iye kacha. To ka guok donje iye kanyo to guok obudho matin. Tineno ka guok wuok gi ng'wech ko bano yiwe kama to guok ni okali gi ng'wech nyaka dala. Guko kali kae gi ng'wech nyaka dala owe yeti bungu ka guk we nitie gi wine ke gima guko nene bungu guok mong'eyo gima joka na chenyo wacho ni gima puna no ne bala samoro guok ni nyalo bet no neno kwach moko gwang ma dende ojuol kato neno nyielo moa mana gi ng'wech moko dewo kuma wuon nitie. Koro nitiere jok manene ka ema bende chalo Junet Mohamed gini. Chalo jogini. Jogi wuok gi ng'wech nyaka dala. Ma giweyo joma ne gidhi chalo Ngilu gini. Jogi wuok gi ng'wech nyaka dala ma gilal. Ok gidewo kendo gibano yugi kabisa. Ok winjgi. Nyaka ipenjri ni to ang'o momiyo guok choringo kamacha. Modok nyaka dala. To chiji nekech inyalo weno gwang' ni kacha. To karo neno kwach kata sibuor in ng'a midhi kode ni nyaka tang nikech ok ing'e gima dhi wuok e iye kacha. Mae e gima timore to nyaka wayie. To kwa duogo koro e political side of it en ni gini
dhi manyo development ni ber ka en development adier kech mane gima ji te dwaro mak mana ni jakom king'iyo parliament to en ruath tineno ka parliament sama jogi dhi koni tigo kod gi picha to gini adieri mantiere ni oloko jakom buoch mar siasa jakom kaka jogi medo dhi tineno gi koni to sani koro iwinjo wach mag super majority kabiro tiende niya ruedhi ok nyal bedo ariyo kacha koro jakom dong buoch mar siasa koro ok onyal yie mondo mi odong winjo ka medo siasa mar siasa tiende ni ruath ka ruath ka koro kuombo to ok onyal kuombo to magi ruethe ni winjo ndalo manotimo kampen kwacho miya uru jogi gi ng'ane en wuone manowacho ni kik uloka buoch mar siasa koro adier mantie kaka jogi medo dhi koda gineno development adier man kende nodong' ang'oa lwete mbi mare e od bura dong' matin emomiyo iwinjo ka jofwambo e juma mokalo ne wawacho ni William odong' mana gi wabunge manyalo romo ariyo ponono jok madhi e statement jok madhi e state house gi kopo ni igo ombulu e bunge to gibiro riwore kata ka gigocho jo Jubilika kweth mar Jubilee bende neno ang'eni wadhi go wiye kanyo be neno kabiro koni koro ka William dhi bedo gi super majority e parliament to ng'at ma oigo ka kweth mar Azimio ni mbi mare gi pek mare dok piny koro mae gimomiyo koda gibiro gi maendeleo koda ok gibiro godo tineno gi kaka ndhoga erokamano ahinya magi te nyotimore ka bende Azimio nyotimo lokruok e bunge mar Senate kendo drama mapek ra sinema mapek nyocho neno e laro mar bunge mar Senate ka bende senators